Lakteche mag interns obago ng'anyo e log tich mar migawo mar thieth kasundo sirikal mondo omi omigi orak mag tije kendo ikre mar chiwo negi chudo makare maok mar 70,000 kaka ilieko. Ochuno jatend migawo mar thieth Nakhumicha mondo omi ofwal wuoth motelo ne lakteche mag interns go kochopo e log tich kendo obago ng'anyo kaka Wota Nyambaga leronwa. Gichopo e log tich mar migawo mar thieth ka gin kod mau mar nyiso riyo margi mar yudo tich kaka lakteche mamoko. Kata odoko ni obila mane omanore makare ka giikore mar rakore kodgi e rangach mar log tich mar thieth. Lakteche go mag intern mane ni mana ne kod firimbi, pi to kod lep boruok e tich gino mane otaro obila nono kata kaka inyalo bol kuomgi iro malungo wang'. E ng'anyono, ne gin kod kwayo mondo sirikal okete tim chiwo thuolo mar tije ne lakteche, ka gitielo ni nitiere nok mag lakteche thurka, kendo jo Kenya ok nyalo yudo thuolo mar thieth makare e ute mag thieth. Today as we speak here, we have 1,000 people seated at home after studying for 7 years with their parents who sold property to educate them. Doctors are committing suicide. Doctors are going into fields that they did not study about. We face through health risks at hospitals. We have not been posted. Our parents paid all their resources to take us to class. So it's not even right for us to make us wait at home. Duol mochung' ne osara pachoka SRC ne opedho omenda maromo Sh70,000 ne lakteche go. Ka lakteche go wuon to kayo lakgi ni ginyalo mana mor gi osara mar Sh200,000 gi wiye. We as medical, dental and pharmacy interns gather here today with one mission: to ensure our posting is effected and that no one is left behind. We don't want divide and rule. No. We want to post all and pay as CBA. His Excellency the President, you promised us that you would post the interns. May you please keep your word. Ma en achiel kuom ng'anyo mar rowere mag Gen Z ne oriwore kod lakteche mar sundo piny owacho mondo obedie kod ratiro chopo kare dwach rowere e yor chiwo thuolo mag tije. Mochung' bathagi, mochung' e toke kocha, mago the first line of defense. Joma jotuo neno mokwongo ka gichopo osiptal. They are the first line of defense to momiyo mondo sirikal owinj kwayogi, owinj ywakgi, ma ok mana ywak mar daktari kende, ma ywak mar jopiny duto. Magi timore ka bang' jatend migawo mar thieth Nakhumicha ne leny mos kendo falo wuoth bang' winjo ka firimbi mar rowere go kanyakla kod mago mag roteche ne ochoma apise mare. The Ministry of Health, under the leadership of Health Cabinet Secretary Nakhumicha, is jeopardizing our future. Yes. We have been at home for 2 years now. Yes. Our knowledge is decaying. Yes. And we are losing opportunities to advance our lives. Yes. The psychological suffering we endure is immense. Yes. Without a license, we cannot practice medicine. Yes. We are not going to run away from you, and you're not going to take our money, and you're not working for us. The interest you protect, we don't know what you discuss in bed with the government. Yes. Wota Nyambaga, Ramogi TV.